Mago to kori wera ngogo. Nyawagi. Ani eni se jonya gi wende ni moko manono go. Mago to kori iwero na ng'o manyaka ni chak wera gokinyi ka. Nyaka we ya ko in wer madonjo mana. In jokwaya gi unu dhiera un. Jokwaya gi. In ng'eni dhiera Nyawagi. Ok ni ibede dhako mariap ise mondi. Ibede dhako mariap ok ibede beda ni in sate. Ok ni kor Nyawagiri. Wache winja chika itini samine na wuoyo kodi ni. Ibede dhako mong'e ni chuore chama ng'o, to ibede dhako mong'e ni be chuore ni nitie kaka luokore. Kwebe ni ka. Ito jatich wuotho biro machiegni. Achiew kwebe ni dalano. Jatich wuoth. Oyawore ahinya. Wantie maber. Nyasaye wacho ni kama thagruok nitiere miyore jotich nyabire die dalani ne Nyasaye we mondo akelie. Amoso kendo ni oyawore ahinya jatich wuoth. Awinjo wach kama ne antie kanisa kalemo. Awinjo ka nitiere chandruok ma un godo emomiyo monjo we dalani okinyi kik dhier kod. Konang'o? Iwinjo ang'o? Awinjo wach. Iwacho ni nitie kuonde moko malit ok kwe remo. Jotich ruoth gi tinde wabedo kodi katang'. Akoni ne Nyawagire ling'ane sama wuoyo dhako ni. We bedo dhako ma lem dhogi lem ka apoth nade. Jatich ruoth temo wacho kamoro ni yudo ka wan gi thagruok e dakwa. Agombo mana ng'eyo. Kanyo tiwacho adieri. Erokamano. But gima dwaro ng'eyo iri ni ileme kanisa mane, tileme din mane, to en roho ni e chunyi ma style machalo nang'o. Erokamano, wan gi minodi e kanisa kendo riwruok en nyarombo na e kanisa na malo. Ma nyarombo. Mano dhok machielo ma watiyo godo kama wantie e kanisa. Wan gi pastor, wan nyaka gi nyirombe. Ling'ane achiel kuom nyarombo. Ling'ane Nyawagire. Ling'ane pastor. Nyawagire in nyarombo. In achiel kuom nyirombe ma kanisa. In e joma ikwayo. Ikwau nyaka jatich ruoth. Erokamano. Ikwayo gi nyaka karang'o? Ikwayo gi kata ka kwang' ling'ane ani mawuoyo wuoyi matin. A Yesu to pod biro duogo. Sami neno ne ikwaye nyaka e dhoda. Apenji Nyawagire ling sama wuoyo. Jatich ruoth kwayi nyaka e dhoda. Ikwayi nyaka e dhoda. Kobiro lema oles chandruok na. Nyisa jatich ruoth ni kaka en. Kilero na maber tabiro yie adhi mos. Alelo tamuole. Obiro lemo na e oda. Obiro lemo. Kwani jalembo kobiro kosa nika. Anyalo wuoyo kodi matin. Jaduong' gi maya roho awinjo ka giseringo. Wachore kae. Ane mamairo. Ane mamayo jiro. Amayo ng'ato ro. Hey.